agencies kada mana kar chungo bura mopogore they are safe gintiere kama kare kata kamano won Reagan kacha karo hikare network nyaka sani kaluore koda tho mano mar Reagan dibed ni useyudo duoko kaluore kod ng'at mano nege to no nege ne kichango nikech ng'anyo dong nocho ni Reagan na onge ng'anyo en mana ng'at mano wuok mane tich report be kano tim bero no yoro ni noko goye gi bunde makata buche mana neno ka ni ng'ise ni mago buche machon ne DCI ne wach gi daktari mano timo gino ne wach ni ma buru machon ne gigo nyaka piche simu ma be buru machon ni ang'o mano timo machon atini mago buche machon ko ne gilok ni mago buche machon koro giwacho ni nyathini chala gima ne ogo gima ne ogo e public adier kali ne ogo e public dong ni winjo ni nyathini notimo kama ne ogo e public mano dong dikora sewinjo so mano poka buche nyaka sani to buche mana giwacho go kuom adiera kata mana kuom weche adiera dina wuodi na nigi buche go dong dine ng'eyo kosa na gin buche dina neno to kana gin buche machon tang'o mano tuge gi mpira blada kama ti bade gitiende buche machon ok nyal tuyo ok nyal golo remo buche machon ok nyal golo ema ni na onge simu mar smartphone na go picha koro kaka nan gi manyachon gi koro kanya mana nani magi ni buche giwach ni buche machon mane ma report no ne gingiso magi buche machon alafu koro ni wiye ne ni manogo koro chalo gi manogo e gi public to nogo e gi public notimango ke dina go e gi public dong dina neno kata ni dina winjo ni nyathine no yud katimo kamano ne ogo monegi do mane gi mawinjore manyiso ni koro jabero owacho ni buche machon oyudo sire kowuok kuom kwach kich ni mabur machon ni mago buche machon makoro kang mane manikawa ipowa bende no timo kata mna nonro bende no kata mna dhogu no kora nikech ne no dhiambo koro kila ji no sedhi ni tije umra ng'at mokanya mano temo complain lakini na daktari go no ng'ise ni ene mano tim ng'ise ni magi ni ng'ise picha ni magi buche machon no wach ni magi sasigi makoro kang mane manukawo mano mar yudo mar neno ni Reagan oyudo ratiche koro ampe kaka nosewach kamano to aneno ni kaka neno kaka chala onge gima mara koni koro nang'ise min ni ko nyathini chuoni mondo wakwam msala joma nya konyo mondo nyathini otere mucheri madala kech koro ka osewach ni magi buche machon gito ko iradhi complain now kata mana barua mana ndikano kach iradhi complain now dong mano cha yalo seruki koro omiyo wakawo gina wawacho ni watere machiegni gende kucho kama jachiegni nyaka kata mana manyo probox ting'e go titi idhi koro mane kaka mane gima wakawo gine mana akawo makoro manyiso ni nukawo Reagan kugolo City Mortuary mano Nairobi Funeral Home utere Gandia gende nitiere county ma Homa Bay Karachuonyo bang'e makoro noike koso podi poko ike poko no chano chendo do ike 26 mano mar dwene mar dwene to kaka wuon gi samoro koro kaluore kod ratiro mar ng'eyo kata mana diera mar yango wach kaka wuodi no tho iwacho ni koro ibro bedo kidhi godo nyime koso macho na dhi wene Nyasaye kech koro adadhi yalo wamin kama kuongo sing'ise ni maka evidence wuok ni maka ne buche machon nokogoye gi bunde gose chal ng'ama oket ka gima ni nogo e public to dina go e public dina winjo nyathini notimo gima kama ogo e public dasi winjo nyaka sani pok awinjo haya DCI ne wacho ni signal gima wacho ne en Bumbululu kuma noyude to nyathini to yude katwe kara but kampunji koro ne ka gimbe ogewachi maber kech giwacho ni nyathini oyud Bumbululu kuma signal giwacho to nyathino to noyud Bumbululu gine kamkunji but kamkunji konindo koro ng'i joma ne kale ne nyathini nyachal ng'ama omer koro emomiyo ji ne kale ka nyathini kare remo nosechwer kuome makoro nokonyal wuotho manyiso ni nek mage notimore gwenge mago mag Katekera kanyo chal gima kanogoye chal gima noringo gari kaka obirogo to riyogo to nitie koth mono chwe tich ang'wen kodhno nogoye kama noninde koro bang'e mosiepege oyude motere ne gindiko ni samreme osiepege manotere ema notere osiptal ne gitiere ei Kibera kanyo tie osiptal kuma noriembgigo
koka gitere level 3 no ma jomo noneno ni en gimoro saa 12 to joge to dhi ondiko ni gimoro saa 11 gi nus koro oneno ka different gini manyiso ni thieth dina po nono ni Reagan yudo thieth ma de yudo mapema to de yudo thieth koro samoro kaka nogoye samoro noluor kata dhi hospital ama samoro kata jok ma osiepege mano otayo kete kuno koro ng'eni penjo bende tek kanyo ang'eni penjo to nitiere mathoth samoro iwacho ni kaka joma chuo bende roteke wacho ni samoro ken ratego to oneno ni samoro bro chopo kaluwore kod adhonde ma samoro noyudogo noneno ni ka gima ok na gin adhonde ma lich ahinya koro pani kanyo gino nodhi ogoye piny monindo kanyo makodho nawinjo kata lepe ka neno mucho ni lepe notimo pi kaluwore gi koth kaluwore gi koth to bende paro ni unyalo kata mana kawo okang' mano mar dhi ka IPOA nikech iwacho ni duoko mano miu ok nuyieru godo nikech ka nyathi mana ngima nyathi ma kata buche iwacho ni naonge kata mana e dende bende paro ni wuon Reagan in kanyakla kod familia maru samoro nyalo kawo okang' mano mar dhi kata mana ka IPOA mano mar tero ywak maru mondo gine kaka gitimo wabiro tero pod abiro wuo gi jogewa mondo wang'e kaka watimo nikech an kaka an kama nikech jatuo gan ma ot tich be sani jua kali monogono orumo koro an ot koro kuminyalo yude pesa minyalo chako fuatgo gigo onge koro abiro mana ginabo mana bedo piny gi jodala wachen to kesi ne watime nao koro en gima omakowa e dala koro nikech kata chudo moro gine dhi pesa mo malong' manyaka dhi timo nikech liel cho dhano dhi jogweng' dhi owede bire koro ok ginyal gi dhogi nono to imbe in gi lweti nono koro emana dwaro kony kaka inyalo golo gobodi osiptal kama entie no dhi oike ji otim serene maber kosetiyo bang'e koka wane kaka wanyalo timo ang'ene nyikwaro mgajwa gibiro bedo kinyiso kony ma bende dwaro kata kamano ang'ene ka ike chien tarik 26 kaka iwacho kawuono en chien tarik 9 manyiso ni bills mago mag mochari bende pod medore to kar od thieth ma Kianda bende nuntiere gi bill kose mago nuchulo kanyo chal ka gima osiepege gi chal gima nochulo kech kanyo ok awinje bill moro amora midwaro to kar od thieth mana ka duki chien Musa ahinya wuon Reagan kar od thieth ma Kianda kiwacho ni wuodi notho nikech janyuol kitero ka nyathi oter e osiptal iwacho ni iwega nyinga kanyakla kod contact iwacho ni namba mar ong'we yamo onge koso nok uwe nying kanyo emomiyo negi kawo okang' mar gocho ni obila gi okwach kich mano mar biro kawo ringre wuodu ka winjo report mana nikech kanyo bende nitiere koda penjo mathoth nang'o meni obila biro kawo ringre to ne ging'e nade ni ringre mar Reagan kata mana Reagan tho ka nitiere kar od thieth ma Kianda kanyo ka iro report mana yudo joma notere osiptal nodhi owe namba gi kanyo koro chalo gima gidhi to giwe kithiedhe to gochne ni gin jatuo manukelo ka otho koro mano miyo gichuno manyo wuon nyathini emomiyo ne gimanya an ananda gimo sa 6 ma sa 6 gi 30 otieno newinjo kidwong' na dhoth to awinjo ma grup mang'eny tigona mana pole to pole ema motimore ema koro gipimona koro nikech ambane gi tuo ma presa koro gineno ka adhi akawo gino ka gima ok otimore manyiso gin apana ka adhi aneno nyathina notho adier kaka dhi yie adier kana golo achiwo jirende na kano adhi ema nwayudo ng'ato iye kanyo ng'ano ng'iso ni nyathi manoko gi bunde cha to osetere city polisi osekawo mosetere city muchere koro ema mbwa penjo ne die to gitero mo girito ka jonyuol ne onene ni to gine ging'e to gin na gin ne ng'e nade to kar od thiedhno to kar mina nikech koro na gin gi nambani kar mina gi gochni to nang' min ne gochonegi to Reagan bende kar mana ewi mano bende nudak kode to ne ja higadi nikech ka en sa 6 gi dakika 38 kigochoni nudak gi Reagan nodak owadgi to wadgi no be noyudo kibarua modhika to wadgi maduong' ni be mana gidhigo ni be nonindo kocha nonindo Kiambu koro mano miyo koro nokanyang'e nikech ananene mana kapok otho en 2 weeks
kane gibiro gi jalemo moro e ot onyisa ni gilemo gi wuodini. Kono chung'e e dhoot nonyisa niya, abiro duogo mondo mi ami namba wang'ere matut. Koro mane odiochieng' mana nene. Wach moro malit ahinya.